ng'ato lalo ngimane e pi to manyi ringrene to motamore yudore. Mondo koro joluo ne tiek chapter mar ng'at ma notho e pi to koyud ringrene nitimo nang'o? Ng'ato kotho e pi to lalo konwang'e. Joluo ne kawo rindi kaka ng'ama tho e pi. Ng'ama tho e pi joluo ne ok kel pacho. Nigole koyude ikunye madho pi kanyo. Emibetie. Emikunye. E kama iywage. Ne ok bi kode pacho. Nok bi kode dala. Omiyo ni kawo rindi ikunyo e dho pi kanyo. Kaka bur. Te igoye mau. Kaka liend dhano motho. Mano ema ne chik luo. To ka koro dipo no erosetim ma to gikono chako oyude. Itimo niloso nang'o? Ama ng'at mane ji wacho, ng'at mane ji paro ni notho omanye motamore yudore, gikone oyud ringrene kanosetho, oyud ringrene manothono ama oduogo kongima. Nitimo nang'o? To mato nosetime e dho nam ka. Ng'ama iwacho no to ng'ama olalo oko to ywage notho. Kochako osieko. Nitie gima nitimo. Joluo nitimo nang'o? Ma to kata ka ng'ama notho e pi oseiko rindi to pok ochako yude ichako ike mne dho nam kanyo. Kunya bur ike.